ka okinyi makawuono rowere masani bendi paro ni gintiere kod paro mano mar donjo e ohala mopogore opogore ma ng'ato nyalo donje e pacho kae. Remi. Erokamano Joyce, mosenyi kwa Ramogi Jwang'te. Kachako twak okang' kata odiochieng' kaka wamedo sudo kinde ka kinde. Wamedo yudo ni jogo mawuok kuonde tiegruok miluongo ni mbalariany, jogo mawuok kuonde tiegruok meke TTIs, jogo mawuok kuonde tiegruok meke TVETs, ng'eny maloyo job opportunities ma wan go. Miyo rawere dong' gi gimoro, onge gima gidong' godo mopogore gi kaka wanyalo chako kiwan. Kiwanno biro niya, ngima nyaka dhi mbele. To ngima nyaka dhi mbele, to odwa dhi mbele nade? Emiyo ng'ato chako ng'iyo ni adwa chako gini gi kanye. Kata kamano, ema miyo ng'ato chako paro ni adwa chako ohala. To ohala, gin ohala e kidieny mopogore opogore. Nitie ohala matindo, johala matindo to gi johala ma koro dongo. Kata kamano, youths mang'eny yudo ni ohala bedo negi matek matin nikech onge that deep thought ni ohala bende ng'ato nyalo chako mabed successful in life. Kwang'iyo, wano believe ni ohala en ohala moro maduong' ma ng'ato nyalo wuok dichiel to yawo kampuni. Mana ka youths mang'eny ng'iyo ohala. But ok wang'eyo ni ohala nyalo bedo ohala kata mana matine mogik tinyalo dongori kichako from somewhere. Koro mano miyo youths bedo gi that aspect mar gini tek chako. Kata ohala tek run. Kata identification mar ohala mane madwa nadhiye mondo abed successful. Iwinjo ka dwa chako to bedo gi kiboji moro kawacho ni ohala ni dhi wang'a. Ohala ni dhi wang'a to pok otemo. Miyo youths mang'eny withdraw kata bedo mondo girit andike. To seche mondiki kidwa rito andike, emo ka ng'ochoro wacho ni osebedo higni 5, obedo higni 5 kapok ondike. Miyo youths mang'eny sani bedo gi paro mar chako ohala, but nitie that aspect maluoro ni wadwa chako nade, kata wadwa chake gi kanye. To kata kwa wadwa chake, to wadwa chake gang'o. Miyo mano kaka youths medo paro, to kata paro no biro negi to bedo negi matek matin. Mano bende makele penjo machielo Remi kapod antiere kuomi. To bende rowere gidwaro support mane mar mondo mi gichako